Juma ni nyakoromo gi ajuang wuoth okela kamoro ni Juja. Juja kae adhi romo gi japur miluongo ni Caleb Ochieng. Caleb Ochieng en japur mar nyanya. To ken en nyanya ma kawaida ma ini wuon ing'iyo godo. Kawuono wadwo wuoyo e nyanya ma kisungu dendo ni cherry tomatoes. Cherry tomatoes en nyanya moro matindo tindo kamae. Gi pogruok malich ahinya ma bende nitiere kind nyanya ni gi nyanya ma bende thoth ji ohero tiyo go e udi. En niya, mostly itiyo kode kaka loso gige madhi gi salads kamae, gik ma otende madongo dongo ema tiyo godo. Yena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar juma ni kaka pile an iluonga ni Alori nyaka Black machiegni. Karibu. Ber Caleb. Idhi nade? Adhi maber. Mandalo? Mandalo ber. Karibu Juja. Aya, koro wadonji. Aye. Ka wan gi pi mwakete disinfectant mondo waneg kute manyakelo tuo e greenhouse. Koro wabo chako gi luto tiendewa mondi kapok wadonjo. Kwa seketo kama to koro wan makare. Koro kata wadonjo kama to koro onge tuo manyalo inyo no wanyanya wa. Inyalo nyisowa nyingi kuma wantie gi gima ini wuon itimo? Nyinge iluongo ni Caleb Ochieng Olale. Awuok kama iluongo ni Olasi e Kisumu County. Koro ka wan Juja. Koro watimo pur kae. An agronomist, asomo pur. Aito koro kae to wan e puotha kama time pur, kama koro aproduce mondo apidh jo Kenya. Kawuono wadwa puonjo jopiny gima wendo kuom wang'gi. Koro gima wan go kae iluongo ni cherry tomato. Cherry tomato en nyanya matindo tindo. Chon ne iyudega e bungu. Koro noduog en nyanya manolalga. Koro yudo ka wasunge no kao hybrids ge matindo tindo modhi modify emokele. Koro nyanya ni sana sana otiyo kaka salad. Nikech level mar sukari mare ni malo moingo nyanya ma kawaida ni. Aiti yudo ko oonge acid. Nyanya ma kawaida ni kichame tiwinjo ka wachne ng'eny moingo nyanya ni. Emomiyo enober gi kachumbari. Awache gi nying kachumbari eka jibo ng'e maber. Koro kidhi otende mang'eny tidhi yudo ka enong'adi ni ang'ada diriyo kama to ketni go e chiemo. Koro ni chame achama konum kamano. Ero kamano ahinya. Tena ang'o mano mi mijing'o kata motivation mineno ni ber kidonje pith mar nyanya ma bende thoth ji ong'e ka nyanya ma wendo? Gimomiyo nadonje pith ni nitie ndalo manatimo nyanya ma kawaida cha kana chako to noyudo ka ji nopidhe mang'eny ma koro no flood e chiro. Koro naparo ka anyalo timo gimoro ma ji mang'eny ok tim. Ema koro kana timo research nadhi ayudo ni nyanya gi gine supermarket to joma pure tin kendo beche bet ni malo. Kuom gik moko te mipidho iyudo ka nyanya ni beche ni malo moingo moko go. Koro returns gi ni malo maber. Tiyudo ka chon kane ji nok pure e Kenya ka to nigole pinje maoko. Koro kana chako pure naneno ka yudo pesa maber kendo naonge competition kuom jopur moko. Sani eka ji chako ng'e but an kora luongora kaka baba mar cherry. Nisebedo kipidho kit nyanya ni kuom kinde marom nade kata rusa marom nade? Sani ma iga mar 4 amor ni ase introduce farmers moko be sani pidhe. Koro sani ng'enyne wause within Kenya to moko be dhi oko. Ka ni chako gi pesa marom nade kata kisungu dendo ni starting capital mari ne chal nade? Okay, an kanya wacho mokwongo agoero kamano ne jok manokonya kana chako jani mar farming. An no kang'eni chieng' mona tim farming but kaluwore gi kony manayudo in terms of education ne nitie oro mang'eny. Koro ka ne nitie oro mang'eny chiemo ne tin. Koro ema ne partners nobiro, chiel kuom gi Equity Bank. Koro ne gibiro mondo gine kaka ginyakonyo wachni. Koro ne gikawo wa yudhe madhi 1000 gi wiye. To no wadhi wasomo kit pith mopogore gi matimore e dala kae man gi technology. Koro kana se yudo teknolojia ni wan ji matin mane koro pod passionate gi farming ne wakawo loan kuom Equity Bank. Koro ne wakawo loan mar 1.5 million ema ne waketo go greenhouses gi temo wachako go pith kae 4 years ago. Ero kamano manyiso ni karu ka en yudhe mang'eny. Kaka yudhe nono
ka waonge jaduong'. Koro vijende matimo, emomiyo ineno ka koro kata farming wadonjo gi wuoche. Emomiyo en gima onge kwer, onge buya, en gima koro ichalo ng'ama ni e ot. Nikech koro nisengeko kata iwuono matin ewi bank mar Equity. Opogore gi pesa ma bende gin ne gimiyi. Ang'o kendo kata ber mane ma in iwuon iseyudo koa e bank mar Equity? Bank mar Equity gima nya wacho maseyudo kuomgi, mokwongo kopogore gi pesa mane gimiya mar capital, gisebedo ka gibedo osiepa ma gipuonja weche mek ohala. Aseyudo training mang'eny, mamoko ne watimo physical, moko be nitimonwa digital e yo mbui. Koro kuom mano osekonya e network kaka atimo ohanda. Mar ariyo, kaka watiyo gi bank, iyudo ka koro ka customer ni nigi line mar Equitel to ochudo e bank na, koro kochula, koro iyudo ka transaction en nono. Koro mano miyo customers koro mor nyiepo kuoma, cause iyudo ka koro pesa mang'eny ma giwito cha koro onge. Manyiso ni ng'ato kobiro nyiepo iri kae to onya chuli gi simu. Onya chula gi simu. Onya chula gi simu, to kochula to onge giming'ade kotiyo gi line mar Equitel to dhi e till mara mar bank. Koro yudo ka chudo no en nono, koro en onge ywak moro mobo ywak ni pesa moro ka ong'ada. Till number mane ma bende thoth ne ji ong'eyo? Till number mar 247 Mano okelo na yot mang'eny katiyo gi clients meka. Samoro nitie ng'at ma diher ni obi iri to mondo oyud kony kata puonjruok. Kobiro iri nitie pesa michaje kose en gima imiya miya? Mokwongo an Caleb kamae ajapur, mano number 1, apuro cheri. Number 2, Caleb en consultant mar agriculture. An gi team mara e kambina magero go greenhouse, kendo agero go systems ma wan go ka gi kawaida. Bang' ma wabo explain kaka system tiyo. Koro wagero go systems gi kuom joma pod ok time. Apart from that, achaka atimo agronomical support. Kaka iseyudo greenhouse ni, iseketo system, kaka ibo pidho plant stage gi stage nyaka koro e market. Koro mano tich matimo ma ka ng'ato manya to watimo ne maber. Waketo ne greenhouse to wakete ohala. Wang'iyo kalingana gi kama entie. Wang'iyo ang'o manyatimo maber kanyo, system mane, cause system gi bopogore. System mane manyatiyo maber gi gimodwa pidho no, kwasetimo mano to koro wachak wamanyo ne market. Koro in koro tiji en somo to be igo ohala. Koro kama tich chakore. Kabiro gi kodhi, kaka koro kineno paket ma wito kani, en paket mar kodhi mar kitungu. Kwa biro gi paket mar kodhi, koro kodhi ni apidhe plastic ginene moket kani, mang'iso ni bur ka bur aketo kodhi achiel. Koro kodhi ni ema tika. Kotika to miya nyanya matin, kaka koro kama siemo cha, ineno nyanya matindo ka, maka koro romo pith. Koro adhi apudho gi achiel kachiel ka pidho gi e greenhouse ma koro gidhi donge. Koro kae wawach ni aina ma nitie kae magi mek ndalo adi? Kaka mae ma koka osebedo ndalo 3 koko chako wuok, mae ndalo 4-5 kanyo, aito maka koro mosetieko dwe. Koro kosetieko dwe kwa gole kanyo ka wadhi pidhe. Koro dong' wanya dhi mamoko go nitie ma osekawo dwe achiel no? Wanyalo dhi ine ma osekawo machiegni chopo dwe achiel, aito koro wadhi dhi e greenhouse ma koro osedongo ma wachiegni chako pono. Koro tondegi kata kae ochuno nyaka gibed abeda kata kapok nyanya gi oiko? Ber ka waketo gi, nikech nyanya ni kochako, nyanya nigi stem moko tegno kaka yien. Koro yudo ka ite ka kosebedo mang'eny to lwar. Koro waketo ga tonde gi chon, eka koro nyanya ka chako bedo mapek ma koro dwa chako nolwar to wachako nare. Koro nyanya ni konya ma puonje ma koro kobiro to bira kene tie tol. To wan be seche moko kwaneno ka odwa wuok ahinya tie tol to waduoke tie tol. Koro tol ni ema miyo ochung'.
makata chieng' moro kosebedo madongo ka koro kwadhi e greenhouse mar aribo neno kosebedo madongo makoro en gi matunda mapek tiyudo ka tol ni koro mako pek neno makoro yien ok nyal war piny. Erokamano. Koro greenhouse ma bende wantiere kae, ang'o matimore kae mopogore gi mantie greenhouse mamoro no? Koro greenhouse ni kae mwachake tich. Koro ka gima watime mang'eny en mana miye chiemo. Kopogore gi miye chiemo, pod waketo ne yath mondo ogeng'e kik oyud tuo to kendo kik oyud kute be. Mar adek watimo ne gik miluongo ni crop handling ma wagolo gik machal kama ma iluongo ni saka. Crop ni kaka inene ni en odhi dongo mabor, to kodongo mabor wadich gi dongo neno. Koro mondo dong mabor gik moti e kando gi wagolo ne. Koro kwasegolo ne to koro teko bedo e crop ni mondo dong mabor. Emomiyo kodongo mabor koro bobet kogolonwa clusters magolo matunda. Koro kokwagolo mane bathe gi yudo ka koro dhi gara gi piny, ok odhi dongo mabor. Koro mane tich mang'eny matimore e stage ni. Stage ni waluongo ni vegetative stage. En stage mar chakre jumbe 2 to dwe 1 kanyo. Koro bang' dwe 1 iyudo ka koro giboyo. Kaka koro ma wan go ka gini gi juma gi nus. Nikech iwacho ni clusters gi ipono gi juma ka juma. Irito ga ma gibed makwar koso kata ka gin green kama tigolo gi agolo. Koro gima timore ga Icheri, e wige 2 mabiro idhi yudo ka magi odhi chiek te to manya chiek kata nus ne. Koro nus ne ni ema bogolo to gi mapiny ni. Aito juma moro no achamo modong' no. Gi ugone gi yath tigo bang' ndaladi. Mana dier. Koro cherry tomatoes ka nyanya mora ma kawaida kata ka yien ma kawaida iyudo ka embe en gi tuoche mayude. To gimomiyo iyudo ka tuoche onge ka, iyudo ni management otimne maber. To management no en kaka irito yien ni mondo tuoche ka kik bi. Koro kokidwa mondo iti gi yath mang'eny, nitie yedhe ma wan waluongo ni preventive sprays. Koro preventive sprays gi watimo mondo tuoche ka kik bi. Koro nitie yedhe mwatiyogo mek fungicide mwageng'o go tuo. Aito nitie yedhe mwatiyogo mek pesticides mageng'o kute. Koro kiwuothe greenhouse nitiyudo ka kudni kata chiel onge. Koro wakwongo wagoga ma preventive cha ka kute pok obiro. Koro iyudo ka juma ka juma wan gi spray schedule. Maka juma rumo to yudo ka wase spray mar fungicide mageng'o tuo cha to gi pesticide mageng'o kute. Koro with that ni daka igola chiemo ka ionge shida moro mar tuo kata kute for dweche 6 kata dweche 8. Mana kamano janeno marwa watieko kidieny mokwongo mar chenrowa mar jumani. Wadwani wakaw rusa dakika moko machuok wadhi e rusa aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ang'o momiyo iwacho kamano? Awacho ang'o mama? Viki sani opogore. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera.
onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarab Jit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. En pogruok mane malich ahinya e kind nyanya ma kawaida gi cherry tomatoes ma bende kawuono wan godo kae? Mwatime greenhouse gi gin waluongo gi dho ngere ni indefinite seeds. Koro iyudo ka gin gibet gi ndalo mang'eny moloyo gimoko mitimo oko mar greenhouse ka. Koro iyudo ka mae kosechopo maturity stage ma dweche 3, agole juma ka juma agolo matunda, apone, to mano anyapone kuom dweche 6 kata dweche 8. Bang' juma achiel ka juma achiel. Koro kaka greenhouse ni omiya kilo 100 e juma ka juma, to mano agole nyaka dweche 6 kata dweche 8. Koro ji ang'eni nyapenjo ni ere kaka mano nyatimore. Koro ada puonjou matin. Koro ka wang'iyo yien achiel mar cherry ni, king'iyo ka, ma waluongo ni cluster. Ma waluongo ni cluster. Aito ma waluongo ni be cluster moro, be cluster moro, be cluster moro, be cluster moro, be moro. Tineno ka maua medo wuok. Koro kako medo dongo e kako medo golo clusters. Mane mo miluongo ni indefinite. Koro en plant ma en otiya ma by the time ma wuoye e greenhouse ka, yien achiel kama bedo ga 20 meters. Koro ng'ato penja ni to koro ka obedo 20 meters, ere kaka obet kamae? Koro yudo ka yien ni kose gik mogike ni, to wagonye ga. Kwase gonye, to atandaza e kama, tabira tuwe, doneno ka kora duoke piny, kendo chako bedo maduong'. Kochako bedo mabor, tachaka duoke apiele kama. Koro odhi round kama. Koro gima timone ma, be matimone ma. Koro odhi adhiya kama, nenena process. Mama atimo week ka week. Kama osechope ni koro week ka week alore piny. Koro mano chopo kama chieng' moro plant mopidh ka, wiye bo bedo kucho. Machieng' moro ka muketenena thuol marabora. Iwacho ni sama ipono nyanya, inya pono nyanya gi nyaka dweche 6. Koro bang'e kisetieko pono gi, inyalo keto gimoro kendo kae kata cham moro, kosenena nyanya ni emibro dhigo nyaka higa rum. Koro gima ber gi pith purni nobedo designed ni obedo mar japur ma gimipidho no in go throughout e higa. Mangiso ni kae, being that ni okati gi lo, koro yudo shida mo mar soil leaches, ma koro dwaro ga mondo atim rotation of crops cha, macho koro kochuno ni mondo atim ka. Ka anyalo keto cherry manuo kata higni 10, taonge shida mora mora. Ng'ato ka dwa chako kit pith mar nyanya mar cherry ni, gin ang'o mochuno ni nyaka ng'ato bed godo mondo en owuon kata kochako to koro ng'eni ma kama onego bed aketo piny? Mokwongo, pi en gima maana. Bed gi pi. Ibed gi pi ma kin buta ora ber, to kata kinya kunyo pigi. Ema ng'enyne be aneno ka ji otimo. Kiyudo puodho moro tikunyo pigi. Koro kin gi pi. Mar ariyo en security. Inyalo ka ing'iyo puothwa ni neno ka wachiele maber gi mabati. Koro iyudo ka gik manya donje puodho onge. Koro kisetimo gik moko ariyogo, tidwaro ng'ato kaka an man gi expertise. Koro an kasebire puothi, tamiyi expertise ma an go, kako onego be ni tayo puothi. Kasemiyi mano to be koro ina maber. Gin pek mage kata midhiero kata challenges mage ma in kaka japur mar nyanya iseneno? To ere kaka yo ma in iwuon isebedo kitiyo godo kama ka gik mathagi gi kik thagi kendo? Anya wacho mokwongo, mana dier nyaka ibed gi gik manya thagi matin. Koro sana gima ne odwa chanda ahinya ndalo ma
chieng' ng'eny. Ka chieng' ng'eny tiyudo ka pi tin. Koro ka pi tin no, iyudo ka koro production na dok piny, nikech koro iyudo ka koro pi ma giyudo ok rom. Koro iyudo ka sani wan joma pitho e city, wachalo joma pitho Kapango. Koro iyudo ka seche ma pi tin cha titimonwa rationing. Koro kotimna rationing tiyudo ka pi ka tin ka koro yuto na bedo mapiny. Mane challenge maduong' manya wacho na seneno. Pogruok mane malich ahinya ma greenhouse kelo gi kar nyanya moket oko kuma nono? Koro ka wang'iyo to cherry ni en iyude ka otindo tindo. Cherry ni iyude ka otindo tindo. To nyanya ma kawaida ni en inene ka bet oduong' kata oduong' king'iyo size gi. Ma tin to ma duong'. Mae ng'ato nyawe ni en nyanya ma koka dongo. Ma ose machua mogik. Lakini mae ma duong' moewe. Koro mae kamogike ni okokal. Mae size ne mogik. To mae dong' neno ka koro duong' maber. Koro pogruok gi en ni ma tije opogore gi ma. Ma itiyogo e tedo chiemo. To ma sana sana itiyo kode kaka kachumbari. Kidhi otende madongo dongo tiyudo ko ong'ade omede gi gik moko kaka cucumber, red cabbage, imede gi en ichame ka en fresh kama koko tede. To mae itedo gode chiemo, pod inya chame kaka kachumbari. Aya gimomiyo mae oket kaka kachumbari en bet sukache ng'eny. Ma sukache ni malo mopogore gi ma. Ma en gi acid wach moingo ma. Koro emomiyo mae omit. Be ng'enyne wause Parklands e Waindi. Waindi ka go mbaka ng'enyne gin gigo mbaka to gindile andila ma kondelo. To mae en nyaka ted kode. Mae ok nya ted kode. Inyalo ted kode lakini koro beche ni malo. Kozi yudo ka ma panet achiel. Kidhi e supermarket tiyudo ka panet achiel mar 250 grams ma duong' matin ne ma. Iyudo ka iuse siling 100. Nyanya ni nya tiyo gi lowo moro amora. Mano gima ber. Aito nyanya kata hoho kata nyanya ma kawaida cha. Ng'eny gi gitimo ga maber kuonde maliet. Vining crops gi gin gihero ga kuonde maliet. Gimohero kuonde ma koyo ng'eny kata koth ng'eny en kaka alode ginegi. Lakini joka nyanya matunda gi ohero kuonde maliet. Koro mano gibotimo maber zaidi. Mar ariyo nadwa wacho ni kit pur mwatimogo ni en giminyalo timo kamoro amora kata idhi ma e desert. So long as ni nyalo yudo pi to mano in sawa. Cause koro ok wadwar low. Ok wadwar low ma fertile. Cause gima chal kama kwaseketo rocks mwaketo kagi, koro yudo ka nutrition ema koro watugogo. Waloso fertilizer. To walose, aito kwaselose to wakete pi. Koro pi no ema biro to pidho chiemo. Koro gigi chiemo kuom pi. Ok gichiem kuom low. Koro emomiyo mae en giminya timo kamoro amora. Obeden kama otuo, obeden kama low chal nade, en inya time kamoro kata e wi ot inya time. Erokamano nikech iwuoyo wach pi. Nyanya inani dwaro pi marom nade? Kit pur mwatimo ni iluonge ni hydroponics. Hydro means pi. Mang'iso ni yien odonge pi. Koro pi to wadwaro to mondo ing'e ni kit pur ni ok ti gi pi mang'eny kaka ng'ama olo pi e lowo. Nikech kite mwatiyogo gi, kite ok modh pi. Koro pi ma obiro ka en odhi adhiya direct to yien. To yien kawo mana matin morome. Excess no dok e tangi machako recycle. Koro yudo ka kitiyo gi kit pur ni, isevo pi 60% gi ng'ama otiyo gi lowo. To pod lowo kitiyogo to pod nyanya ni botimo maber. Spacing sana sana ki itiye greenhouse, spacing mar nyanya ma kawaida kata nyanya ni watimo ga between 30 to 40. Kitimo spacing mar 30 to 40 to in sawa. Aito waja pidhega in a zigzag manner. Koro watema ne illustrate kako bet. Koro zigzag manner ng'iso ni ka pidho achiel ka to moro biro 30 to 40 cm. Aito ka moro biro 30 to 40 cm, aito moro apidhe diergi. Koro yudo ka
kaka apitho moro ka odhi na zigizag mana. To ma watimo mond nyanya oyud space ne, mapidho ka ni yudo space ne ka, mapidho ka ni yudo space ne ka, sana sana seche modongo cha. Eko bedo gi air circulation maber. Koro greenhouse ma wantie ni en greenhouse mar 8 by 24 meters. En 8 by 24 meters, alafu 8 by 24 meters tingo beds auchiel. King'iyo. To beds auchiel ni bed ka bed otingo almost 120 plants. Koro yudo ka in most cases wapidho ga between 700 to 800 plants e greenhouse machal kama. Koro greenhouse mar 8 by 24 kichako pono to on a weekly basis nasewacho ni igolo kilo 100 week ka week. Chiro kata market chal nade mar nyanya inani? Koro cherry kidhi e supermarket wause gi grams, but ng'eny jok makawe kuomwa makoka dhi pake kocha, gikawe gi siling 100, chakre 150 to 200 per kilo. 150 to 200 per kilo. Koro ka wawach ni igolo kilo 100 e juma ka juma, mani yudo gimoro 20,000, 15 to 20,000 e juma, e greenhouse achiel marom kama. Ka mutime sorting? Ka mutime sorting, and then waweigh, alafu koro gidhi e market. Ntie kumindi ike koso? Yeah, atimoga recording. Kapok giwuok, atimo recording ang'eni kauna golo machal nade, kauna uso machal nade. Mano koro kilo 12. Koro janyiepo ka biro ng'iewe iuso negi package? Na uso negi package, aito odhi opake to panets, koro supply. To nitie clients mabe wa supply direct. Koro yudo ka wan mwa pake kae, to watero negi ka osebedo packed. Koro ber mage ma ng'ato nya yudo kochamo cherry tomatoes? Cherry tomatoes nigi vitamins mang'eny mopogore gi ma. Nasewacho ni en anti-acid. Koro yudo ka jok man gi ulcers, yudo ka sana sana gi jakwer ga nyanya man gi acid ni. Koro ginyalo tiyo gi ma. Mano nyalo konyo gi ahinya. Aito en gi benefits mang'eny be, ma sani to dango kawachi, ng'ato ka dwaro to nyalo tiyo gi mbui, nyalo Google, tidhi yudo ka en gi benefits mopogore gi mang'eny. Koro wach mogik ne jal maneno chenro kawuono ni. Inyalo jiwe nang'o kata inyalo nyiso jalno nang'o kocha pith mar cherry tomato ni? Pith mar cherry tomatoes anya wacho no ber. En gima ji mang'eny pok ofwenye, to market ne duong'. Koro ka ng'ato nyalo donje, nyalo konyi cause ionge competitors mang'eny, to chiro be nitie. Koro pidhuru cherry tomatoes. Ok ochuno ni nyaka ibed gi system machal gi marani. Cherry tomatoes en gima inya pidho kata e lowo, to timo atima maber kabisa. Koro dhano pithi, owe nindo. We pidho bando kende. Erokamano. Inyalo konyowa gi namba ni nikech ang'eni chenro ni en chenro achiel kuom chenro mabende opogore gi gik mang'eny mosebedo kwa tang'o ne jopiny kata kwa puonjo jopiny. To inyalo konyowa gi namba ni kitiyo gi kamera wani mondo jopiny bende obi omany. Aya, koro namba na mar simu en 0705 525 300. To pod e mbui inya manya kaka Growth Ponic Limited, mane nying mar kambina. Koro kimanyo Growth Ponic Limited e Facebook kata kuonde mang'eny e mbui go ibo yuda. Mana kamano, janeno marwa gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi gikone. Kawuono ne wan gi thuolo mar puonjore kit nyanya ma bende kisungu dendo ni cherry tomatoes. Cherry tomatoes onyiso ni gigo ma bende in iwuon kitiyo gi nyanya ilani. Kata nyanya moro amora, ber achiel ma gigo bende kele dele niya, nyanya nigi vitamins, to vitamins ber ne dend dhano. To ne jogo ma bende nigi tuoche aina mag ulcers, iwacho ni nyanya ma moro cha acidity level ne ni malo. Inyalo tiyo gi nyanya mar cherry tomato nikech
en gi ndhadhu kendo mit moloyo nyanya mamoro cha. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi. Inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wabro somo ote, wabro pango safar aito bang'e in iwuon ibro nyiso jopiny kit gino kata kit cham ma in iwuon ipidhe puodho. Yena mondo kaw thuolo mar goniero kamano in mibedo kodwa chakre no wachak tae nyaka sani. Ka ruoth oriti wachak warom juma manyien. Luongani Alori nyaka Black oriti masani.